Jatend piny Kenya okwayo kwee e piny Sudan ka owacho ni lweny masani otuch e pinyno hinyo dongruok margi kendo keto ngima oganda mathoth kama rach. Ruto noloso e kinde ma kwan ji ma inego e pinyno to pod medore nyaka nyocha kweth ariyo mag jolweny mok lweny e kindgi. Kweth jolweny mopuodhi mag piny osebedo ka rakore gi mano mar RFS. Riwruok mar IGAD osebedo ka temo kelo kwee e kindgi e pinyno. Kenya is deeply alarmed that a misunderstanding over a single outstanding item in the political framework agreement, namely the time frame for the integration of the rapid support forces into the Sudan armed forces, has degenerated into violent conflict. It is time to silence the guns in our region and continent so that we can focus on the urgent work of enabling our people to pursue opportunities and actualize their aspirations in peace,